Ntiere kaka leche bedo kod resistance tiende ni kaka remo nego beni ringo ok odhi ringe yo makare koro chuno ni ang igwe matek mokalo ango mathoro kelo resistance ni kata resistance ni en ango kwanyalo kete gi dholuo mayot koro ntiere gik moko mang'eny manyalo mio pressure bire den dhano mago wacho ni causes mag hypertension iyudo ka seche moko most of the time kuonde mang'eny kiyudo ka baba u kata mama unen gi pressure mio in kaka nyathi nitiere gik moko ma wuoye but omi risk mar bedo gi pressure no kasto nitiere weche moko ma organ moro ma yueyo remo cha koro mano kobedo gi shida pressure mar dendi nyalo idho malo koro gik machalo kamago kosetimore koro ing'eni ler kodhiro ga remo o support chuny dhano koro en kaka bladder ineno kaka bladder pipe ok en pipe matek koro bedo kaka bladder koro ma ofwenyore kendo dok piny sama chunyi dhiro remo koro ka ng'ato nigi pressure yudo ka lerni bedo matek ok en flexible kaka onego bedo flexible koro kobedo kamano koro effort te wuok e chuny dhano koro mano ema miyo ka pressure mar ng'ato dhi malo aboduoki chien nikech wadwa ni mondo wapuonjre mang'eny kendo oganda maneno chenro ni owinje malong'o kendo maber iwacho kata ni kama mani kata babau kata dau kata kwaru moro ne nitiere kod chandruok mar pressure inyalo bedo godo kata ka chandruok nitiere e kidieny kata fuon mar del waluongo ni iwacho ni figo kata kamano gi dholuo wanyalo luonge ni abro nyisi nyinge gi dholuo maber bende nyalo miyo chandruok bede tudna kata riwna ere kaka janyuol ni kobedo gi pressure to in bende nyalo bedo gi pressure ere gimomiyo ka dau no bedo gi pressure tinyalo bedo godo tiende ni ang'o mano timore kuomgi tango matimo kuomi koro kaka gik manyalo kelo pressure kaka wacho ni familia mari kanen gi pressure imbi nyalo yude mano keti ata 50% ilonga ni 50% risk mar yudo pressure but okadania you understand ni en automatic ni ka baba u kata mama unen gi pressure ni koro imbe bo bedo gi pressure nitiere gik moko ma wanyalo loko kaka dhano sani ing'e ok inyal wilo baba u gi mama u the fact that nen gi pressure but nitiere gik moko ma inyalo loko gik moko kaka kilo mari kibedo gi kilo mang'eny nyalo biro gi mafuta mang'eny e dendi koro gik makamago changia e resistance ka nikech kin gi mafuta no dhi bedo e ler odhi donje ler kacha to koro remo ok nyal sudo maber koro chunyi tiyo matek mondo sud remo kasto gik moko kaka ka itiyo ok itim exercise sana ok ichapni dendi ok ijaki koro intiji en mana bedo piny most of the time ibedo abeda piny e kom to ok itim kata wuotho idha mtoka ineno gik makamago bomio kori kilo mari idho malo kasto ka kilo mari oseidho mafuta bedo mang'eny e dendi koro mago changia pressure gimoro ma kendo changia ga ka pressure en age wacho na digi dholuo higni koro iyudo ni pressure ni bedo mang'eny e joma above joma nigi higni 40 gi kadhi mbele bedo mang'eny nikech ng'e kaka iti to bebe dendi be organs wacho nang'o fuoni mago koro organs go tijgi be dok piny koro iyudo ni chunyi chako tiyo matek adundo adundo chako tiyo matek kibedo gi higni mang'eny koro imiyo yudo ka pressure ni bedo mang'eny joma nigi higni madongo mamalo lakini tinde be shida moro mabiro ni wayudo pressure bedo mang'eny kata joma tindo nikech chiemo ma ji chamo be ok ber ji chamo chiemo manigi mafuta mang'eny koro mafuta no bedo mang'eny e dend ng'ato koro
kosebedo mang'eny kaka nawacho ni obedo e ler ka e leche go kosebedo gi mafuta to be pressure idho malo. En penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Gik mang'eny nyalo miyo ng'ato bedo kod pressure mantiere malo, tiende ni remo ringo matek kata adundo gwecho matek mokalo. Namba achiel, onyalo ringo e anyuondi, kata kamano daktari opimonwa kacha ni ok ochuno ni kapono ni daw ne ntiere godo kata mamani to in bende nyaka ibed godo, mak mana ni intiere kod thuolo mamalo mar bedo kod pressure. Kaka wachiemo, kaka wadaka, bendi jako dendi kosi ni siki apiko, kidhi kamoro tena apiko kata mtoka, ere kaka ichiemo, ratil mari ni malo koso kapono ni higni kaka gimedo sudo e kaka del bende medo ol, e kaka dundo bende medo ol, kaito koro yudo ni pressure ang' no bedi. Daktari dwani mondo mipimno ni wantiere kod kidenji adi mag pressure. Iwacho nwa kata ni pressure mamalo kata high blood pressure. Wanyalo bedo kod mage kata mage to ma ato ang'o matimore? Ko wacho high blood pressure, wawacho pressure ka en malo but ntiere namba moro ma watiyo go. Koro kibiro hospital to wapimo pressure. Koro konyisi ni pressure ni malo, ntiere namba ma watiyo godo en wachagi pressure ma kawaida. Pressure ma kawaida en ochako gi 100 nyaka 100 gi watiere gi madaktari mori nyalo chunga mondo mi ipim ne oganda wa seche mipimonwa to waneno maber kamano. Koro ng'ama nigi pressure ma kawaida inyalo lokori aloka gi koni kiyie gi koni erokamano. Sa pressure ma kawaida yudo ka namba mamalo ma watiyo godo en chako 100 nyaka 120. Ya? Kasto namba mapiny obiro nyaka 80. Mano pressure ma kawaida. Nikech kipimo pressure watiyo gi nembni ariyo. Nitie namba mamalo to gi namba mapiny. To mago te nyiso kaka chunyi tiyo. Adundo. Adundo tiyo. Koro ka pressure ni oidho malo matin from 120 nyaka 129. Mano koro oidho malo lakini okochopo kamoro ma wachako bedo gi shida mang'eny nikech samoro kise chapni mang'eny pressure ni be nyalo idho malo. Mano wacho ni mano kawaida. Lakini ko biro kamoro ma wachako wacho ni pressure bedo high. Mae koro wacho ni stage 1. Ma watere gi stages bende ma high ni? Wan gi stages. Koro miyudo ni pressure ni kochopo 130 nyaka 139. Mano koro wacho ni stage 1. Kasto kibi stage 2. Stage 2 koro yudo ka pressure ni chopo 100 gi 40 kobiro malo. To moso seche mang'eny pressure ni okwatigi ni ibira dichiel to wapimo pressure to ni mane ma namba ma watiyo godo. Wadoroga kisebiro ti iyoyo matin daka beach okiwuok kata iyoyo wapimo mokwongo. Kwa sipimo mokwongo ayudo ka en malo. Kasto wapimo mar ariyo after like saa achiel kamae. Kise iyoyo maber. Wapimo mar kwa yudo ka en malo wapimo mar adek. Koro mar adek no kwa yudo ka ema en malo ema koro wachako wacho ni ng'ani nigi tuo mar pressure. Lakini ok wati gi namba achiel. Nikech wacho ni seche moko kise chapni mang'eny pressure nyalo idho malo. Kise wuotho mang'eny kasti bi wapim pressure ni bo bedo malo. Koro mage kama kaka watiyo nebni ge ema watiyo godo ng'iyo kaka ng'ato nigi pressure. Ipimo no maber mokalo kendo waduoko erokamano kuom pime kamano kare blood pressure kata high blood pressure bende nitiere kod stages. Nitiere stage 1, stage 2 kaachiel kod hypertensive crisis. Ma koro ng'ato osetho koso koro ka ang'o timore daktari? Ma bi no will wacho. Koro ko achope e crisis ka pressure ni okalo 180. Lakini kae iyudo ka ng'ato osechako bedo gi tuoche moko kaka stroke. Ang'eni usewinjo tuoche moko mag stroke ma iyudo ka ler moro madhi e akili obwongo kacha obarore koro remo chwere e obwongo kanyo. Mane crisis. Kasto mar ariyo inyalo yudo ka ng'ato nigi ler mabiro e chuny adundo mar ng'ato. Ng'e adundo mar ng'ato be ema odwaro remo mabiro kuome wuon. Koro ler no ko barore ng'ato kata ko block kacha yudo ka ng'ato nigi tuo moro mawacho ni heart attack kaka wawinje ga. Koro mane e crisis ma dwaro ni waduok pressure piny piyo. Yeah.
wantiere kod stages mopogore opogore. Pressure ma normal, elevated, tiende ni entiere to bende ok ni entiere ahinya, kata wantiere kod high blood pressure. Stages, stage 1, stage 2 kod crisis. Daktari pimna mana matin nono. Ni mondo mi ng'ato wuoge normal nyaka elevated, mondo mi wuoge elevated nyaka high blood pressure stage 1, mondo mi wuoge stage 1 nyaka stage 2 mochope crisis ni. Ma thoro timore ka ng'o olokore mang'eny mokalo, kata ng'o molokore matek e ngima ng'ato, kopogore kod higni, opogore kod diet, opogore kod ratil mar del. Seche mang'eny gima nyalo miyo pressure mar ng'ato katin konyuol, pressure mare bedo ga normal. Lakini kaka oendelea dak gigni kaka medore, yudo ka ng'ani koko dak maber kochamo chiemb chumbi mang'eny. Chumbi kichamo chumbi mang'eny e diet kacha, o interfere gi pressure mari. Koro yudo ni pressure mari bo bedo malo. Emomiyo joma nigi pressure wacho ka ni kik gicham chumbi. The other thing ni kaka no wacho koki chapni okay, exercise, koki exercise ni intijien beda kata ka pressure ni sawa initially, inyalo yudo ni after 1 year kata ariyo, igni achiel kata ariyo, pressure mari bo chako bedo gi shida. Kasto ing'eni koki chapni, koki tim exercise, but igni bing'eyo, igni okriti, igni ibo beda moti. Koro bo yudo ni kisechopo igni 40 kacha kata 35 to okitim exercise, okichiem maber, okitim gik machalo kamago, pressure bo bira iye idagi kamano. Mama agiminyiso wa daktari ni pressure ni onyalo mako ng'ata luore gi kod kaka idak, luore kod kaka ichiemo, kod luore kaka higni medo sudo. Kik idhi mabor, kik isudi. Penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Tuo mar pressure ong'eny marom nade pacho ka, ong'eny man rom nade e gwengewa mag Kaluo to jomage mantiere kode mang'eny, joma mine koso joma chuo? Kidieny mar ariyo kik bayi. Tuguk tugul ko kimi komye. Ak anendet ni kwawech. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mune sige yung cheptangung na mingin nasi magigir. Mama chini nye, mama charusin. Ako mama chaga ingwangin ne. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance, as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. Huyu ni Dan kutoka Meru, ndio mshindi wetu wa 1.57 million Kenya shillings pale kwenye Jackpot. Uliekelea games ngapi? 13. Na ukashinda zote? Kabisa. Wow, goodness. Nilikuwa na shilingi 49 kwa account. Nikaona nicheze hiyo midweek Jackpot, nikapata 13/13. Naweza tu bashiri na ingiane. Una plan kufanyia nini do Bazenga? Kuinua nayo biashara zangu. Kwa wale wasio ambao hawajaweza kucheza shabiki, unaweza taka kuambiaje mzee? Azindi kucheza shabiki ni ukweli, azindi kucheza hata wao watakula kama vile nimeipata yote. Ingia www.shabiki.com,
click kwa Jackpots, select Shabiki Midweek Jackpot. Chambua game zako 13 safi, alafu wekelea bet yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki Midweek Jackpot. Pia wewe tukuite milionea. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Machiegni kendo penj laktar ko kalera Ramogi TV ngima en mwandu. Kanepo kwa dhi yue yone wangi onto ngeny manade marom ongeny marom nade pachoka a. Joma mine koso joma chuo daktari. Pressure yudo ngat mora mora. Anyalo wacho ni oroma mine gi dichuo. Oroma. Lakini gima wacho ni population mangeny kabisa en joma dongo. Pressure ko biro e nyithindo matindo, mano nyiso ni nitiere tuo moro iye kaka mag figo. Nok wenjo kaka niluongo figo but figo cha ka en gi shida, mano nyiso ni pressure mane gima nyalo miyo pressure biro e nyithindo matindo. Lakini majority joma ngeny mayudo pressure en joma nigi igni mangeny, ratil man malo, kamano. Jomok exercise, jomok team exercise. Mane population mangeny ema yudo pressure. Manyiso ni en gima nyalo mako ngata tek ni okiritori e yo makare. Kamano. Kamoro kanyo ni mulo weche mag chumbi, nitiere kaka kunyisoga joma chamo chumbi kata jok mantiere kod pressure ni kigicham chumbi, ibo tudo na kapok adhi matut ahinya e weche mag pressure ni. Tudruok mane mantiere kind chumbi kod pressure, ni pimo na tudruok mane kind mo mangeny kata chiemo mangeny kod pressure, ni mo ni dhi madin leche mag remo. Ng'ato nyalo bedo kod pressure. Ng'ato ok exercise, omedo ratil, bor pod dhi dino leche ka. Tudna chumbi kod tuo mar pressure. Koro dend dhano niga gi chumbi kawaida. Dend dhano en gi chumbi, kasto tij chumbi ni atemane wache maber. Chumbi kimie chemical tamcha en tamo molongo ni sodium chloride. Koro ler remo nigi sodium chloride ni. To sodium chloride ni tije en ywayo pi mawuok oko mar remo, oko mar leche, to kele ei leche mondo omed volume mar remo. Neno. To koro ki miyo imedo ng'ato man gi pressure, sodium chloride ma en chumbi no. Koro wacho ni pi mang'eny bodonjo e leche, e ler, koro volume mar remo dhi bedo malo. Ineno. To no wacho ni gik moko kaka mafuta biro to bedo oklog e pipe mar leche go. Odino. Koro kose dino pipe no maber, kose dino koro remo ok nyal sudo maber. To koro wasewacho ni kisemedo sodium chloride ma en chumbi ni, volume mar remo dhi malo, koro adundo mar ng'ato dhi tiyo matek. First of all, odhi tiyo matek kalo kuonde mosebedo blocked. Pipe no tin. Pipe no koro tin. Leche tindo. Kasto sani remo ng'eny. Koro chunyi dhi tiyo matek. Koro mane ma dhi miyo ng'ato dhi bedo gi pressure nikech volume mar remo ng'eny to pipe be tin. Momiyo wacho ni ka ng'ato nigi pressure to waduoko chumbi tin. Ageno ni winjo mano nyakwara Ramogi ajwang'. Remo ntiere kod sodium chloride ma en chumbi, ka ong'eny e dendi koro ibiro yudo ka koro remo ni kata chumbi ni ywa pi mang'eny koro biro e leche ka koro remo bedo gi volume mamalo, tiende ni obedo mang'eny. Kato dhi yudo ka leche ka bendo osedinore nikech mo chandruok nitiere ka e gima daktari temo pimonwa. Omiyo ponono nosewach ni nitiere kod tuo mar pressure, tem matek iduoka chumbi piny. Kinyalo weyo bende inyalo weyo nikech nitiere yore mang'eny minyalo yudo godo sodium chloride. Wantiere kod pichni mabeyo ka ma bende nyiso kaka leche bende thoro dinore kotenore kod mo kata uluonge ga nang'o gi dho kaka lakteche. Cholesterol. Kiko wachi ni en mo, wacha ni cholesterol. Kaka mo kata cholesterol nyalo dino leche. Wadwa ng'iyo ler maler maonge kod cholesterol, kachiel kod ler mantiere kod cholesterol matin kod ler mantiere kod cholesterol mang'eny. Kato daktari biro pimonwa chandruok mathoro bedo ka. Daktari, machiegni e pichni mag leche kachiel kod kaka remo ringo kod gima ni pimonwa cha. Koro ng'ama onge tuo moro amora iyudo ka ler mare ler kabisa. Yo lere, pipe ler, remo ringa ma onge shida moro amora. Mae kaka ing'iyo magi gik marakwar gi mago wacho ni red blood cells. Kasto king'i pipe no, king'ade maber ting'i pipe no, ineno ka
iye kae onge gimoro amora remo kala kala mayom lakini ka ng'ani osechako dak kaka ok dwarre odak marach iyudo ka mafuta cholesterol chako bede e leche ka koro iyudo ka osechako build up matin king'iye kamae tiyudo ka gimodong' ne remo kalo en mana e diere ka lakini cholesterol osechako bedo e wall mar lechego lakini ka ng'ani ok otimo mabadiliko odhi biro kae koro ineno cholesterol osebiro makata odwa mana dino lechego to king'e kama koro donga matin mondo remo kal koro space matin ni ema remo ma kawaida dend ng'ato nigi 5 liters lita abich mag remo okalo every time to lita abich ni ema ng'ani nigo koro king'i ng'ani dakalo lita abich cha e pipe matin ni koro iyudo ka adundo ne dhi tiyo matek mondo odhi remo e pipe matin ni ema wawacho ni pressure ni malo ilere maber mokalo kendo waduoko erokamano kuom lere. Samoro ng'ato osebedo kodak kaka odak, oneno ni odak maber, oneno ni samoro nitiere kod ratil mamalo mar del, mabende kawuono isenyiso ni ratil mamalo mar del ok en nyis dak maber, onyiso chandruok ni leche cholesterol dhi dino. Seche ma osedinore kaka waneno e pichani, makoro remo lita 5 dwani mondo miyo rire, mondo miyo kal, ma en chandruok maduong' mokalo. Thothne ka ng'ato pok odhi mopimo pressure, onyalo winjo ang'o gini e dende mondo miwach ni nyaka bedi ni entiere kod tuo mar pressure, ranyisi ma ka ng'ato winjo. Koro ineno shida mar pressure ok en kaka tuoche moko. Ing'e tuoche moko kaka malaria ichako winjo ka wi bari, dendi ojon. Lakini pressure inyalo bedo go lakini ok winj gimoro amora. Mane gimo miyo ka ng'ato biro osuptal gimo kwongo ma opimo ga en pressure. Nikech kamano ema konyowa kaka dakteche ng'iyo ng'ama pressure mare nyalo bedo malo. Koro pressure en tuo moro mawacho ga generally wawacho ga ni mano silent disease. Ok onyisi ni entiere lakini ok inyal ng'eyo. Inyalo bedo gi pressure higa achiel lakini ok inyal ng'eyo. Ni koro by the time ma koro ichako bedo gi symptoms, akini symptoms wawacho nade gi dholucha. Ranyisi. By the time ichako bedo gi ranyisi, mano nyiso wa ni isichako bedo gi gima wacho ni complications. Complications kaka na wacho achiel cha nen stroke. Ido ka ng'ato chaka bedo gi stroke from nowhere. Mano ranyisi mokwongo. Mar ariyo chunyi chako bedo gi shida. Ichako winjo ichako winjo iluongo nade uchungu wacho nade rem ichako winjo rem yo ka chunyi kone. Kasto kokitang' maber ichako bedo gi gimoro molongo ni heart attack. Gimoro mar adek ni pressure ni kan malo nyalo ketho figo mari. Figo moko ma ywayo remo ka. Koro koseketho figo to kendo odhi medo pressure mari malo. Nikech kan wacho ni figo nyalo miyo bed gi pressure. To pressure be nyalo ketho figo ma oketh kendo pressure to okibi bedo ka ikalo okibedo ka ilayo maber, okibed kilayo maber. The other thing figo en nyarogno daktari. Koro kaka medo sudo koro ing'eyo ni figo en nyarogno. Kamano, asante. To gimoro ma nyalo kethro kendo iyudo ka pressure ka ng'eny ketho wengegi. Wengegi kosekethre to ok inen maber. Iyudo ka ichaka bedo muofu ok inen maber. To ok ni ng'at moro amora ni e familia maru nigi shida no. Koro mago gik ma nyalo by the time ichako bedo gi gigo mano wacho ni pressure mari oidho malo kabisa. Kinyalo paro no wacho crisis. Mano koro kichopo level ma crisis cha. Mano koro madwaro ni waduok pressure piny immediately. Otherwise generally pressure onge ranyisi moro amora.
ma en kaka inyalo fwenye en mana ni idhi mondo mi opimi kaka ni wacho wacha waneno ka magi thoth ne gin complications onyalo kelo stroke wasebedo kwa ogomba kako tere kod chandruok mar stroke en chandruok mok ber ahinya nikech tere kako dhi ketho ngimani nikech ponono ni ok obedo arrested kata ok okonye mapiyo piyo to kar obwongo mokethore no ok bi chango kaka dwarore ma ang' no mi chandruok inyalo bedo kod chandruok e neno inyalo bedo kod chandruok e adundo inyalo yudo kacha kod teko mag pacho nyalo lal sexual dysfunction ibo mulo ma daktari bange matin kachiel kod tuoche mag nyiroke kod heart attack ma kak ber to ng'ato nego bed ni cheko mana pressure e hospital samoro ng'ato neno chendo ni onge kod ranyisi mora mora kata kidieny ni ochiemo marach ni odak marach oko exercise anyuola ne moro ne onge kod pressure inyalo wacho ni mondo mi ng'ato dhiga dhiya e hospital mondo mi ocheke pressure koso nyaka ibed ni itimo gik ma wakwanogi onego beni itimo gik mane wawacho gi ichiemo maber exercise alafu wan kaka dakteche waeroga inge kibiro pimo pressure onge gima nyalo timore ni koro ibiro hospital to kata idonja e chemistry moro man dala kanyo ichaka pimo especially ka in gigni mang'eny idonja e chemistry kata idhi hospital tipimo ni pressure to kibiro irwa to magi e gik ma watiyogo pimo pressure ema yudo ka moro ma wacho ni analog inge tinde gik moko ni digital but ma analog ema wacho ka ni the best mar pimo pressure koro wacho ni kwa yudo ka ng'ato nigi pimo gi digital cha moro ma nyisi iketa kato pimo ni pressure to yudo ka pressure ni malo koro ka ng'ani obiro ir daktari watiyo gi analog ni koro an kaka daktari abo keta ita ka taketo ka to kase twei mae awinjo kaka leche gigo gweremo mage ma watiyogo koro ka in gigni mang'eny gombo marwa ni once every month idonja hospital moro amora tipimo ni pressure to ka en sawa ibiro kendo next month lakini kido ka pressure ni ok en sawa to wawacho ka ni biro kata every week to kila wiki ka wiki bira to ipimo ni pressure ka en malo tema koro wachako thiedhi chon mondo kik wayudi ka en very late mondo mi kik ibed kod complications kaka ni pimo nwa ka nyaka ne wachak chendo ni daktari wasiwuoyo mang'eny kotere kod chiemo makare ichiemo marach chiemo makare ichiemo marach chiemo makare en chiemo mane chiemo marach gin chiemo mage koro chiemo marach nikech chiemo maber to ng'e chiemo marach en chiemo man gi chumbi mang'eny especially ka in gigni mang'eny ok onego bed ni chamo chumbi mang'eny kata sukari be samoro most of the time ka in gigni mang'eny wacho ni ichak punguza matin nikech tuo mar sukari cha be nyalo kelo cholesterol ma kelo nowacho ni cholesterol kelo pressure tuo mar sukari cha koko bedo controlled to nyalo kelo tuo mar pressure koro sukari be idwoko piny chumbi idwoko piny ringo man gi mo mang'eny idwoko piny motimo to kichamo gweno iluongo nade ngozi mar gweno cha ma oko cha igole nikech ngozi ma oko no nigi cholesterol mang'eny tene momit koro man to ing'eni kowacho ni chiemo marach ok ni koro kicham kabisa idwoko piny kichamo ga gweno mang'eny tidwoko piny kichamo ga ringo mang'eny idwoko piny chumbi be idwoko piny kasto tinde wayudo ji mang'eny mani town chamo lugha marwa ni wacho ni junk iwacho ni chiemo man gi mo mafuta mang'eny kata kin dala kacha ok wahero ni utedo gi mafuta mang'eny idwoko mafuta no piny kinyalo tiyo gi gimoro amora manyalo miyo kik itedi mafuta mang'eny chumbi mang'eny magik makamago idwoko piny otherwise waheroga ka ichamo fruits mang'eny nikech fruits be luoko leche fruits go luoko leche bomiyo ka kichamo fruits ing'eni fruits onge mafuta mang'eny to kichamo fruits mang'eny to dendi dwaro wawacho ni energy koro ka fruits go onge energy kaka dwarore dendi automatically dhi break down odhi luaro piny cholesterol mosebedo built up ema koro tiyo godo ma koro kibiro after 1 month wapim cholesterol oyudo ka cholesterol mari ni piny nyalo bedo ni noseyudi kod pressure to iseloko kaka idak iseloko kaka ichiemo kidok
hospital mondo mi opimi, bro yudo ni pressure ni odok piny, bro yudo ni ober, bro yudo no rumo chuth, koso ne mine mapek bentiere kaka thoth ne lokruok mar hormones chal, chiemo kaka ngato chal, chiemo seche mopek bende nyalo changia ngato bedo kod pressure e diere mopek, koso kidieny mar adek mago kachiel kod mamoko mathoth omiyo kik isudi. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Colgate Herbal imetengenezwa na mchanganyiko wa mimea ya asili iliyothibitishwa kisayansi kuimarisha nguvu za meno na utunzo wa ufizi wako. Ijaribu Colgate Herbal iliyothibitishwa kisayansi kwa meno imara na ufizi wenye afya. Colgate Charcoal imetengenezwa kwa mkaa, ni dawa ya kuaminika. Tuambie kwa majina, unaitwa nani? Anchep 9. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanya biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia, mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza pale jobe. So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjez mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Anmanze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviatorshabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Bas nyakura Ramogi Teacher Beach ndiye chendo mara Ramogi Night Disco mabiro ni sangwen marotieno ko kalonia Ramogi FM kachiel ko Ramogi TV waiko ni matota yenya kama bende e jangulu mar jauma wadwangiyo sigara mar Jolly Boys Band jomage mantie tobe mare manegi golo to mage mane Nyasaye osekao kaka bende koromo sabicha DJ Kolo nyisgina ngomo waiko kanyo endo Kuchopo sabiki ya Ramogi juang en aja wa time kabe this Friday wadi bedugi Eli Call Womo kachiel koda Orwaya Band live manaka endi umenitoa soko saizi niko loving with you wawachopile kapile niya kete manaka toine mara makata utoko dinga mapenja unge jaberine mara. The contemner, Mr. Gilbert Masengeri, is sentenced to 6 months imprisonment. Mr. Masengeri is ordered to submit himself to the Commissioner General of Kenya Prisons to ensure that he is to be committed to a prison facility to commence serving sentence of the imprisonment imposed. Ugai marobila makojolo Gilbert Masengeli ong'adne twech madweche auchiel kuom chayo chik mar doho mapachoka. Ministry yake inaitangwa Interior and National Coordination. Atokerezee aende kwa mwananchi ndio coordinate sasa hii kamati ndio iweze kuingia mashinani na ndio watu watusikie kwa urahisi. Jalub Jatend Piny Rigathi Gachagua kwero jood bura mapachoka mondo were kod siasa manono kathoth jood bura ma Mount Kenya koro chae. En higni ariyo nyaka ne William Ruto chamoma kaka Jatend Piny. Bende osetayo chenro mag somo mapachoka kare.
Kama ne wawe godo cha. Iseyudo ni nitiere kod pressure, iloko kaka idak, iloko kaka ichiemo, iduoko mo piny, iduoko chumbi piny, iduoko sukari piny. Ichako exercise maende ni exercise. Ma abro duoko pressure ni piny automatically. Ma bro tieke koso, ma bro timango daktari. Kitimo gik miwachogo, odhi duoko pressure ni piny. Lakini ka in ng'at ma otiyo gi yath mar pressure, en wacho ni follow up mar tuo mar pressure. Gima wacho ka number 1, kiki we yath. We daktari monyisi ni duok yath ni piny. Nikech ka ase yudi ni in gi pressure, wachako niga gi yath man malo matin. To koyudo ka yath ni okotim kaka wadwaro, wamedo dose. To koyudo ka after like 6 months kamae, pressure ni sawa, ichiemo ber, itiyo gik maka wacho no, wachako gi duoko dose piny. Ok ni wawe yath chuth. Wachako gi duoko dose piny. Ka nitiyo gariyo, biro achiel. Kasto kwa chopo kanyo, to wayudo ka pressure ni bedo maber, to in disciplined kar chiemo kacha gi exercise gik makamago. Kore ma wanyalo wacho ni wawe yath to wa monitor frequently, like week ka week. Wapimo, wami book idhi dala, pimo kila siku. Pressure ni nade. Kasto ikelo no, kwa wayudo ka dendi nyalo tiyo maber ma oko itaji yedhego. To ini timo exercise, itimo maber, itimo kamago. To kano pimo every week, then wadi every month. To kwadi every month, then every 2 months, kata 6 months. To kamane kaka wagoli program pressure. Lakini as long as ni itiyo gi yath, wacho ni kiki we yath. Nikech kiwe yath, kata kichimo maber, kitimo kamano, dendi poko ng'iyo godo, poko ng'iyo survive maonge yath. Koro kiwe yath, to pressure ni bo idho malo, to kaka no wacho ni pressure onge ranyisi mora mora. Abodo kichen ni mantiere kod picha moro manyiso kaka leche chala, leche mantiere kod cholesterol, leche mantiere kod cholesterol, kachiel kod leche maler. Daktari, kanye ma wabro doke, mondo mi pimnwa ni seche ma ng'ato madho yath. Ang'o matimore e lechegi? Yadhni clear cholesterol, yadhni oyaro leche, yadhni miyo remo bedo mayot, koso yadhni timo ang'o momiyo koro seche ma ng'ato ntiere yath ka entiere kod pressure to gimane bedo normal. Kapono ni odonje weche mane wawacho ka, ochako timo exercise, ong'iyo kako chiemo, ong'iyo ratil mar del. Ang'o matimore? Cholesterol ni odhi lal, odhi rumo, leche mag remo bedo clear, kae to seche ma ng'ato we yath apoya kaka ni pimonwa cha. Ang'o timore? Cholesterol ni odhi duoga apoya koso? Koro wapim kendo. Ng'ato ka nigi pressure, wachakar build up ka. Wachakar build up. To ng'ato madho yath nitiere kod yath pressure. In gi yath pressure to in kae. Koro yedhegi, wan gi different categories mag yath. To no wacho ni remo mar ng'ato nigi gimoro malongo ni sodium chloride. To sodium chloride tije en yuayo pi donje remo. Koro iyudo ka nitere yedhe moko maduoko sodium chloride piny mag remo. To kodoko sodium chloride piny, koro mano volume mar remo no bodok piny matin. Koro volume no kose bedo controlled, to chuny adundo mar ng'ato ok ti matek dhiro remo. Nitere yedhe moko mabo medo adundo mar ng'ato, omiye energy mang'eny mondo otimang'o oyud teko mar dhiro remo. To nitiere yedhe moko ma miyo lechego, ing'e lechego ka nigi cholesterol kamae, ka nigi cholesterol kama, to ok ginyal sudo kaka dwarore. To iyudo ka yedhe moko miyo lechegi bedo flexible maber mondo otimang'o remo onyal kalo. Koro magi yedhe ma watiyo godo mag pressure. To ka wabiro area ka, ma kata ko pimo remo to iyudo ka cholesterol mar ng'ato ni malo kabisa. To ka cholesterol ni malo, koro watiyo gi yedhe yath mar pressure, to wabotiyo gi yath mar duoko cholesterol piny. Mano ka wan kae. Mondo ka wasetiyo gi yath pressure gi cholesterol, kwa chopo kamoro wapimo cholesterol ni wadogo ka. Koro wanyalo we yadhni, mondo koro in kaka dhano, in kaka jatuo, koro itimo exercise, ichamo chumbi matin, ichapni mang'eny, exercise, jichiemo maber. To mondo waduog kae. By the time wadogo ka, koro mano means ni pressure mari nyalo bedo controlled maber, koro chuny nyalo survive maonge yath.
kaka oduoke piny kaka nowacho kacha. Ma en gima ng'ato nitiere kod teko mar ng'iyo kaka remo ringe dende, inyalo temo matek mondo mitim gik ma iwachonwago, to ka tek to muony yath, yedhego biro miyo kaka yath maduoko sodium chloride piny e remo. Remo nitiere kod remo en lita 5, seche moduoke piny ni volume dhi dok piny koso en lita 5 cha, en mana ni koro volume ok obi dok piny kabisa, odok piny e level ma adundo mar ng'ato nyalo gweyo maber. Nikech ok odwa ni volume ni obed volume mar ng'at man gi pressure gi volume mar ng'at ma onge tuo no ok onego bed ni obedo the same. Ng'at man gi pressure odwa ni volume mare odog piny matin, tema mondo adundo mar ng'ato oyud ka onyalo dhiro remo maber. Moribo pimonwa bang'e seche ma volume mar remo ni piny kabisa, thothne ka ng'ato rembe tin imedo remo. Ka watemo duoko volume piny, ok ang'eyo ni ibiro time nang'o mondo kik chop kama koro ng'ato dwa ni mondo mi omede remo. Wamule matin mine mapek kod tuo mar pressure. Koro iyudo ka nitiere seche moko ma mine mapek nyalo bedo gi tuo mar pressure. To nitie moko ng'ato nyalo bedo ni ne en gi pressure kapok oyudo ich, to en gi pressure seche man gi ich. Mano ka wayudo jatuo ma kamano, wadhi mbele gi yedhe mano tiyoga godo kapok noyudo ich. Lakini inyalo yudo ni ng'ato oseyudo ich, to ema koro pressure biro. To ing'i tuo mayudo joma nigi ich, nitiere different categories. Nitiere moro ma en pressure ni malo, kaka nowachoga, macha to en above 100, 140. Koyudo pressure mare ni malo, maonge ranyisi mora mora, mano tuo moro mawacho ni gestational hypertension, mano hypertension ma yudo mine mapek. Kasto nitiere moko ma yudo ka pressure ni malo, above 140, lakini yudo ka en gi gik moko mawacho ni proteins e lach. Koro ka proteins nitiere layo mari nigi proteins, kasto tiende gi kuot. Yudo ka seche moko tiende joma pek ka kuot, gima mokwongo wang'iyo kaka daktari en pressure to gi lach ka en gi proteins. Koro ka tiende gi kuot, mano to en gi proteins. Mano ma waluongo ni tuo moro ma iluongo ni preeclampsia. Kasto nitiere preeclampsia ni koko bedo controlled, to ochako bedo gi iluongo nade, kifafa wawacho nade gi dholuo, kifafa maro mo tetni cha. Ochako bedo ndulme mano ndulme ochako bedo gi mano. Koro kochako bedo gi mano koro ma waluongo ni eclampsia. To wanyalo mine mang'eny ma ochopo level ma eclampsia cha nyalo tho koko bedo controlled. Koro momiyo ka mine mapek nigi tuo mar pressure, wakelo gi very closely, kata clinic mag ichgo ka gibiro ga every month, gin wa monitor gi very closely, to wachako gi yath. Nikech okoda ni ochopo pressure nyalo miyo ich wuok chon. Ing'eni ich onego bed ka 39 weeks. Koro iyudo ka jogi ka pressure margi ok obedo control maber, chopo kata 30 weeks, to ing'eni ka nyathi wuok kata 30 weeks kata 28, ok ginyal survive maber. Koro magi waketo giga very close in terms of miyo gi yath. Magi minyisowa ka ani ng'ama miyo ka pek to nitiere kod pressure, thuolo ni malo mokalo ni onyalo nyuolo nyathi ka ndalo ne podi, nyathini thothne mondo miyo survive thoro bedo matek, tiende ni nyathini nyalo tho. Ng'ama miyo ni bende nyalo tho, tiende nitiere kaka ngima nyathini kod miyo ni ok nitiere kama ber mokalo. Joma mine nitiere ga kod yore mopogore opogore mag chiemo seche mag pek. Achiel kuom gigo makelo pressure ni wachonwa en kaka gi chiemo. Ere kaka ng'ama miyo mapek nyalo control kata kaka nyalo chiemo makare koko bedo kod, nikech kaka joma mine mapek chiemo ga bende beto pogore matin. Ok aneno tofauti mang'eny kuom joma mine man gi ich. Appetite dhiga malo. Appetite, apart from appetite. Koro waduoko, nitiere gik moko mane wacho ni rach. As long as okicham gik moko mane rach ka. Kaka mo mang'eny, chumbi mang'eny, sukari mang'eny, gik makama, gima nyalo medo cholesterol e dendi. As long as okitim gik makamago,
chiemo tinyala nyala chiemo kaka kawaida to kinyal exercise matek ahinya exercise to be kacha ok inyal exercise matek but wawacho ga ni iwuotho kik ibeda beda piny sana itema wuotho matin koro kitimo gik makamago to one certain ni to as long as ni engage to waneno ni pressure mari ni rach mago jok ma wadhi keto in very close follow up wadhi luwogi very closely in terms of kaka wa manage bende wantiere kod yore mwanyalo control pressure ka wantiere dala kopogore kod exercise kaka ni wachonwa cha home remedies pressure oken so far pok waneno home remedies kaka ing'eni ng'ato nigi homa to madho wacho dawa pressure oken kaka mag koro pressure ofole category ma wacho ni lifestyle no wacho ni diet kacha joma ywa ndawa nikech ndawa be diketo leche mago be iduoko piny but so far pok waneno gik moko wacho ni home remedies pressure en mana chiemo maber exercise lifestyle gik makamago awinjo kikelo komachielo mane pok wamulo nyaka ni wachak chenro kar ndawa iwacho ni ketho leche nang'o ndawa no wacho ni ndawa tiyo kaka mo kaka cholesterol ineno kaka no wacho ni cholesterol biro bedo ei leche koro ng'at matiyo gi ndawa sana ndawa dhi to no wacho ni ler maber en moro ma nyalo go en flexible koro ng'ama otiyo gi ndawa sana for a very long time iyudo ka leche margi kata ka onge cholesterol ok odhi bedo flexible kaka dwarore koro lechegi dhi beda kaka pipe moro matek mar plastic koro to ka pipe kata mar chuma to ka pipes gi ok en flexible mano nyiso ni adundo mar ng'ato dhi tiyo matek timang'o dhiro remo achiel kuom gigo mane apani ka achiel kuom chenro mag penj laktar gi kane waike ne wang'iyo yore mopogore opogore ma bende inyalo luok godo kata ma inyalo duok godo cholesterol piny iwacho kata ni achiel kuom gi en yedhe maduoke piny bende nitiere yo machielo ma inyalo gole godo ma kapono ni ong'eny mokalo ok ang'eyo ni ne nanene kanye or nawinje kanye nitiere kaka inyalo so gik moko e otogoro kata e leche mag remo kato iywayo cholesterol igole koso ma en gima ok nyal timore ma nyaka madha yath nyaka idwok mana diet ni kaka onego bedi nyaka exercise kodhi ahinya kaka daktari so far pok aneno moko mag golo cholesterol ler direct most of the time gima wawachoga could as when it watch cholesterol and first of all wachaki yath ka cholesterol mari okalo a certain level koro kibiro to pim cholesterol ma kawaida chako gi 0 nyaka 5.2 abich nukta ariyo to kokalo abich nukta ariyo nyaka 6.2 kacha mano waketie exercise gi chiemo maber to kokalo kodhi malo beyond nyaka abiriyo kadhi mbele mano ema koro wachaki yath to waduoka piny mos depending on kaka level mar cholesterol mari nitiere daktari pimna ni seche ma ng'ato dhi pimo pressure ni ipime cholesterol koso cholesterol to koro ipima yore kien ipime yore kien ni ipime nang'o to cholesterol ni koro wapime e remo kaka ibiro to wagolo remo to wapimo kaka wapimo ga tuoche mamoko ga koro nitiere test moro ma watimo ga mar pimo cholesterol koro kibiro to wayudo pressure ni malo kawuono after 2 hours ben malo after sa beach pod en malo to kiny be biro pod ni en malo to wawacho ni ng'ani nigi pressure koro nitiere test ma nyaka watim ni kapok wachako ya to cholesterol en achiel kuom test ma watimogo erokamano nya daktari wach mogik minyalo weyowa godo kotinde kod topic kata tok mane wantiere godo en ang'o ma gima ok idwa ni wiwa wil godo kotinde kod tuo mar pressure en ang'o pressure kaka nowachako nowacho ni en gima wacho ni lifestyle to gik ma itimo sani nyalo bedo gi impact kineni nyathi matin kata in kijana matin ok idwa timo exercise
ni wacho ni mbotimo giki bedo maduong inyalo yudo ni pressure mari nyalo biro chon koro ada nyiso jodala ni pressure since en lifestyle onego beni wadak maber wachimo maber kik wacham mafuta mang'eny kik wacham chumbi mang'eny sana sukari be kik wacham mang'eny mondo kasto be watim exercise nabo konyo dendwa mondo oduoka mafuta cholesterol piny oduoko iluongo nade mafuta mosebedo iyudo ka ji mang'eny nigi kitambi kimoluongo ni kitambi kibedo gi kitambi ing'eni seche moko wacho ni mago science mag bedo gi pesa mang'eny lakini mago mana tuo kitambi kibedo go maneno na tuo to wacho ni bed active ichiem maber idag maber to ka in ng'at man dala kacha tu itiyo gi yedhe mag pressure wacho ni muonyath kikiwe yath we daktari emonyisi ni we to ichiem maber nikech kok ichiem maber titiyo gi yath onge gima bobedo katimore itim mana kama erokamano daktari amor mokalo ageno ni odiochieng' machielo bende kwadwa neni e chenro mar penj laktar to yie mondo mi bi Marina ntiere mana butwa ka koro mondo mi med puonjo ogandawa waduok erokamano mathoth asante sana erokamano ahinya penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu ngima nitiere e lweti teko nitiere e lweti kapo nono ndwani mondo mirit ngimani chikiti mana kaka daktari owachono oritiro masani iluongani Ruth Otieno nyaka kendo odiochieng' machielo lazima tutafute tukafunge make it happen right now right tupange ushinde na salama sana. Una feel aje at this moment right now? Nasikia vizuri. Na nimefurahia sana. Mam, unaweza nini watu pale nyumbani? Wajipange na kisasa. Niliona hii mchezo kwa Inoro. Nikafuatilia. Sasa naingia upande ya Penj. Naweka 724177. Kahamusini tu. Sikukuwa nimecheza ati sana. Hapana. Na nikawa mshindi.